Walo jotelo manyien ODM kaka siro maduong' mar Azimio kanyo gionge. Ma timore ka jatend piny William Ruto bende ojaro kendo onyiero ni Azimio tho ka ODM onge. E Kalonzo nowacho ni without ODM Azimio is dead. Emomiyo nodhi e kweth ma United Opposition. Yes. Koro ero chako duogo. Ah. Dholuo moro nitie ga nodhi oduogo. Odhi oduogo. Ah. Ing'eye? Ang'eye. Eh. Fred igawa gawa. Koso. Fred Azimio chier kendo chal ka gima gimbe giloso odgi sama koko ng'eny to gin gi work in silence. Dong' ok en silence, dong' nyicha gioronwago. Oh. Gidwaro publicity. Victor, ing'e ni galruok rach. Yes. Ketho sabe rach. Ee, ketho sabe rach. Ng'ato temo chiero Azimio. To sama Azimio itemo chierni, target en ODM. Tiende niya, nitiere jok moko mamoko ne ODM mee mang'eny. Makoro ODM ni idwa ni gimotije en tich nego mach. Kawuono nyoro kanineno ka wuok ma, e, ka mar Winnie cha wuok kinego ni e, to mach moro ochako wuok mar Azimio e jumani. Kapok ochako negi, mach moro owuok Linda Busia. comrade. Linda Linda gi to pok adwa donje nikech ok wan creative. Gima chandowa Kenya ka ni dhano ok dwar ng'ato ok dwar bedo mondo Wadinore. opar. Wich odinore. Ni ka koro irwako koti marateng' ni to ambe kiny nyaka arwak mana koti marateng'. Kata mana ng'at mane obiro gi wach mar Linda Ground no. Aparo ni samoro nonego omanyna amanya 500,000 moro talorora a room kende. Dakika 30 to dabiro ne gi slogan ma ok nwang' kaka ikonyo. Ng'ato be mondo mi ochak odhi opar chak duogo gi Linda Ground. Kia gi Linda Mwananchi. Ang'o momiyo wan gi nyithindo gi joma wigi ler e universities ma wan godo? Kipenjori kata gima ilindo ka e. Ok adwa dhi kono to nikech isekelo. Ne wanyalo biro gi terminology kata slogan moro ma kiwacho awacha kama e kende tiyudo ka gino flow. Ang'o motimo ground? Milindo no. Ang'o motimo mwananchi milindo no? Ang'o marach kode? Ibirie gi gimoro to kapok obudho ng'ato bochako biro kia ni Linda comrade. Nyaka nyithindo matindo mane university ok dwa paro matut. Par dhano bi gi gik moko ma kidonjo godo sani. Tiyudo ka gino ringo kendo donjo mayot. Emomiyo Jarieko biro gi mee moko ma ODM koro nyaka sim mege. Koro ODM ni gima jopiny nyaka ng'e ni sama ODM odich gi simo megi tiwinjo ka jok moko to luongo candidate mag gi State House gin giromo gin gidhi mbele gi plan. Bineno gima ni ka. Un oketu unego meye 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 to kuchocho tiwinjo ni dhano adek osewuok dhi chung' e constituency achiel. Ku iwinjo ni ng'at ma kama dhi chung' gi kom MCA. Ma ema mi penj ni to meye ma ODM nego gi ng'ama nie tokgi. Inyalo we ni kari kedo ganyuondi tichuori gi tongi kendi to ng'ama omiye tong' no oa Kalibamba. Ng'acha be Linda mach. Sani ka ODM ogore piny, ere ng'at ma dhi hinyore? Mano e penjruok mipenjori. Ng'ama dhi hinyore to gi ng'ama dhi bedo mamor ahinya en ng'a? Ng'ama dhi bedo mamor mokwongo en joma sawa. Nikech jo Mount Kenya gi dhi dhi ne William Ruto ni kuma ni itegemea cha bosebarore. Ing'e ni nyaka wayaw wiwa. Dhano we keto aketa gik moko kia ni ODM kia broad based kia ang'o. Ng'at mohinyore ka e en jaluo. Nikech gima onego odhi oyudi kitoko ne e tawo achiel. Lemo ma samoro ni inyalo riw ne e tawo achiel, koro idike. Asewacho ne ka pile to be ok gidwa winjo, wawanuo. Sama koro nyicha niwinjo ka chien kacha, Rigiji gi jogo osewacho ni ah, Raila manyo ne gitegemea cho, Nyasaye osekawo. Koro Raila nowene gi ODM moketo dhano e ot achiel. Kata ka ji te ok nyal bedo kanyo. To adier nitie ni gini, kiny bende ka giwuok ni ODM cha, bobarore. Victor, kiwuotho oko e streets ka e, sama ODM gore, tiwinjo ka oganda mane manie gi mor moloyo? Pauline Njoroge ndiko ndi. Ma wuok awuoka ni i. Kalambi tinde nigi wino mang'eny mopoto. Sifuna kobiro ka e, ma oloso ka e, tiwinjo ka jok makwongo tweet gino, makwongo makwong pake, gin jomage? Ok gin joluo. Jok ma nyalo bedo mamor e ni ODM obarore, ok gin oganda Luo. Oganda Luo to samoro nyalo bedo ariyo adek ma samoro ng'ato oyudo kaka ong'weny ne mare moro matin nikech Simon boingo dhano. Dhano be nochwe ne Simon. Gima duong' man ka e, en ni interest mar oganda. Emomiyo samoro kiwinjo waluo, ka waloso kaka waloso ni, jomoko nyalo nene kaka ginene ma mano ber, but interest mar oganda Luo ni kanye? Sibuor. Kadwa manyo muga mondo mi ocham, to ok odhi olaw gi te dichiel. Omanyo moro tichiaye koringo koya kuma jomoko nitie. Kae tichome tir ka koro iringo kode mamoko ka osewe. Tibilawe ma nyaka ang' goye piny. Tiende ni kuong ipogou mondi. Kosepogu ma moro ni Busia, moro odong' Kisumu, moro odong' Homa Bay, kae to koro iturou kachiel achiel, koro chamou yot, ngamou bedo mayot. To kubiro e twech achiel kaka oganda Luo, ngamou bedo matek. Emomiyo Azimio ni ikele kama. Ineno ka iloko loch e Azimio gi Uhuru Kenyatta moselando, ne orwako Kalonzo Musyoka, to ODM en achiel kuom principal parties mag Azimio. Ma Dr. Oburu motelo ne ODM, kech wan mane mwang'e kaka jofwambo, nyaka chak miwa list mamoro mobedo signed mwaneno ka registrar. Obedo gazetted. Kani neno mane obedo gazetted, telo mar ODM, mache ma wang'eyo. Moro mane bungu, ok wanyal lando gima onge kae. Ken nowacho ka juma mokalo ni kata mana Raila ne wanyalo gombo lando ni emoyombo. To notamowa kaka olandi nikech nyaka wadhi gi chik. IEBC ema lendo. IEBC ema lendo. Ok wan. Wan ma registrar of political parties omiyo wache walando. Ang'o matemo wacho? En niya, sama ne Uhuru loko telo mar Azimio ni mimiye Kalonzo Musyoka, gini koseloke mokalo gi ka, to the next thing en od bura. Nikech jotelo mag minority leadership e od bura, kama oting'o whip to oting'o minority leader, gin kanyo ok nikech ODM, gin kanyo nikech Azimio. Azimio. Koro yot mondo kiny Kalonzo Musyoka gi Uhuru wach ni a minority leader be wadwa loko. Nikech Azimio ema go bura. Ma emomiyo ODM gi wisdom mare kotelnegi gi executive director Oduor Ong'wen gi mabende ang'eno ne gigoyie mbaka oringo chungo gicha. Mani ineno Kalonzo ka ni loka to wacho ni jatend piny emochungo. Jatend piny ok nyal dhi chungo gazettement mar gino ka ODM ne timo ang'o? Ne dwa ni otimre. Koro Uhuru Kenyatta bende nyocha ne oluongo Oburu Oginga e twak mar Azimio ma nyocha ne okelo changes mane ikelo Karoli Omondi gini e gini ni. Mano nyisi nang'o jogo ne onge. Koro target en od bura. Koro target kacha ka giselose, tineno ka gicho ibi kelo e nyim Wetangula to jogi loso changes gi giwacho ni ODM onge ang'o? Onge gini. Koro nyaka obed giming'iyo matut maloyo gi wang' mathany thany. To Victor, katieko en ma, ipenjo penjo mar Uhuru Kenyatta, tadwa duoki kama. Ng'at moro amora ma pod wacho ni Uhuru Kenyatta nyalo miyo jaluo moro amora bedo president ka Raila Amolo Odinga notame. Uhuru walo. Nwanena, ok awinjo maler, aparo ni gini omako ita. Lit mane wakalie ku Uhuru Kenyatta ne president. Ing'e ni samoro ji wuoyo awuoya Victor. Wan ema dhano oromowa gi simbe ni Bomas kuno chalo nade. Piny lich machalo nade. Kata mana jotelo moko gi samoro ne ywa ywa. Piny lich kendo jotel jopiny oganda Luo ne chunygi omoko. Ko Uhuru Kenyatta Oburu ni ema nolando ni a deep state ema ikawo go gini. Koro wang' ni to wan gi deep state. Gi system. Uhuru ne nigi polis, ne en gi jolweny, ne en gi polise ma nyocha rodho ji kaeni sama andamano, ne ni e lwete te. To notame seche ka mane ok oketo Raila obed president. Moko ne inyalo los bang'e. Victor, Azimio ne dwaro mondo mi yaw server. Ng'at mane otelo seche ka kata ka IEBC en independent kaka iwacho no. Dak ne yawie gini sama Uhuru pok nokawo power mondo mi omi William Ruto. Koro gimoro ma pod iwuondowa ni nitie gima nyien ma koko Uhuru nyalo timo sani mane ok onyal timo. Either ne ok odwar timo kata nowuondowa. Koro ng'at moro ma samoro pod gimoro wuondo madwa nyisowa ni wajoluo ni Kouru ema ber wadhiye. Mano osiepna modoyo wili wachoga ni galruok. Migalo, din migalo. Mano koro e din migalo modoyo wili wacho. Gima ni ka maber ni gima Uhuru nyalo timo sani mane ok onyal timo seche ka. Onge. Inyalo mana ti kodwa kaeto ng'ato chak kawi ni duoki opposition. Ne en gima lit nikech jok kweth mane odhi Busia cha aonge kodgi gi wach. To nonego gikuong giraw e mier joma nobila onego mondi e maandamano motelo. Giromie gi mond liete gine kaka nyithi ji nindo oko. Kaeto giwenegie kata mana sukari moro ni ma wabiro godo. Eka gichak giwach ni ndara ber. To ka sama wawuoye ni, kata mana anyalo pogora bende samoro kata mana gi wanie paro, ma pod kia ni ji dhi round, kia ni imanyo paro ni mondo eka, eka chul joma ne obilo nego. Asewacho ni ka kendo nawacho ne juma mokalo ni jogi ong'e, chife ong'e kuma jogi nitie. William Ruto odhi okawo pesa omi Mbadi, odhi ochul jok mane onegi ka. Odwaro mbuchwa. To wach mar Uhuru Kenyatta ni pod ng'ato kia ni pod dwa kelonwa kae, kia ni koka kia nitiere kweth moro kia mar Azimio, ni koka Uhuru dwa timo gik mane ok onyal timo kane en jatend piny. Ma bende samoro Mbadi wacho ni kae, jatend piny, ayie kode kata doko ni tinde samoro owuoyo ka oginene. En mirima deye mang'eny koparo gik moko. Adwa wacho ni ka en e broad based no ne Uhuru obetie to gima ne jaluo mi kech ne gigalowa ni koro gidhi miyo wadhi kalaura cha. Ne onge gima jaluo nonenie kata achiel. Jaluo ni oseringi e ndara. Jaluo ni osewuondi tikalo godo olalo. Kibaki okalo kodwa olalo ka. Ka Moi odhi dala. Ka gichamo ni to bang' jumbe 2 owuok tung' mosuo. Moi okelo wach. Raila nowero gini maber ni gimichame mari, gimodong' to kir kigen. Ma e mocham sani ni emikwano. Wach mar Azimio ma koka ng'ato dwa duoke ji, Azimio nosetho. Ma ka ng'ato dwa chire to chalo gi pien dhiang'. Ma koro igweno agwena, imanyo mana gima inyalo yudie, but adier mantiere nang'owa, Uhuru ok nyal konyowa sani. Erokamano. Lakini Fred, wawache mana dakika achiel. Yes. En gi ratiro mar chiero Azimio. En gi ratiro mare. Chik oyiene